Liane ke nemba kani inango mi paro ni nurses onego wuogi nikech jatend piny Kenya nyocha kane wuoyo Naivasha ka to kon ne gin gi thuolo mar 250 mag nurses monego beni dhi oko to 5,000 kende wacho ni 5,000 kende ma no chiwore mar mondo mi gidhi. Mokwongo penjo ariyo, ang'o mi nurses noko chiwore to ang'o mi paro ni dhi gi loka ne ma dhi konyo mok ni gidong ka mondo gikony jopiny ma Kenya ka. Erokamano Trevor, wasegalore gi sirikal, wasewuoyo gi sirikal mag counties gi kuom higni mang'eny. Challenges mantiere korka counties korka health ng'eny to onge mobedo address kata achiel kuomgi en insecurity ma nurses undergo in their workstations. Ni neno wach manotimore Busia dwe manokalo ka guns moko dhi osiptal kendo bukore go health workers mantie kanyo including nurses and clinical officers mantie at work. Ma is unacceptable. To jok mago gi wacho ni gin jotich sirikal moko tiyo gi counties. Gini timore kuonde mang'eny. Kisibe nyocha nitie kes machalo kamano. Wawacho ni interference mar other people, sana jok mar non-health workers modonjo koro do manage health en a problem. Mar ariyo en koso tich Kenya ka. Sani kaka wawuoyo Trevor, KMTCs gi opong' te, osekawo intake nyaka next year July. Okinyal yudo opportunity kidwa train as a nurse sani. Omiyo jok mabiro gi kondik ka county governments ok absorb gi ere kama gidhi tiye. Omiyo wawacho ni wan waungo mkono wach mar dhi nurses loka kendo awadwaro mondo sirikal mamalo omany pinje moko kendo mondo nurses odhi oti loka. Machielo tabu ma wan go e health ka en training. Nurses ok mi opportunity mondo dhi trainings. Koro mondo yud a competent workforce nyaka iya opportunity man nurses mondo dhi for further training. Okosebedo possible mondo county governments open up mondo ter nurses to further their education. Problems mapod nitie machon mapod bedo cared for akas ka lack of promotions. Ere kaka nurses tiyo in one job group for nearly 9 years, no promotion. Kata discrimination mitimo mana nono mondo county team ni is a problem. Nurses wadwaro scheme of service wa mondo obed implemented. We have invested in the scheme of service. Scheme of service mane nurses obed employed go chon in 2010 is obsolete. This gig onego bed reviewed periodically. Wase invest more as a bedo get draft scheme of service. Mondo mikoro bed approved by the ministry. Obedo tabu. Omiyo wan kakoro gi kama jalo kama. To koro wane oni koro opportunity mo wanyalo yudo mondo wadhi oko ema koro wang'eyo. Onge gimarach ka nurses odhi otiyo loka. Mokwongo kelo dola maonge Kenya ka. Mar ariyo kuonde ma giaego economically yudo ka families go are stable. To mar adek onge shortage mar health workers especially nurses e Kenya ka. Omiyo wan waungo mkono dhi mondo nurses odhi oti loka as at now. Okay. Omiyo we are working towards it. To ipenjo ni tang'o omiyo pok wayudo the numbers. Yeah. The numbers are coming up. Trevor, soon and very soon we'll meet the numbers in Saudi Arabia because there are so many recruitment companies mose biro yirwa mobedo approved by the government to do recruitment. Soon what we meet the numbers I think by the end of this year. One countries mose approach wakaka Australia, Canada, USA is the darling of nurses migrating and other countries are also coming on board. Okay. Davji ngano mago upeni kani